timbe maundu go beyo negi. Koro kodhi kucho to en kidi emo otimo ang'o? Emo bayo. Seche modiro kidi ni, polis biro retaliate by goyo tear gas. Iwinjo? Adhi piyo mondo awene jowetega. Nitiere wach mipenjo kanyo mar Uhuru Kenyatta. Wang'eyo maber ni Azimio en Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta nowacho ni en jatende nga. Raila Amolo Odinga. Dong mano nowacho in public. So, seche ma Raila Amolo Odinga timo gimoro, wabedo kwang'eyo ni en kaka Azimio motegno. Kaka jatelo mar Azimio. Nyiso ni nitie gik ma ka gitimo to embe nyaka lwete timo ang'o? Obedi. For example, kata mana senator will confirm ni ka gin gi gimoro ma gitimo kaka senate. Idi tim kaka senate, nitie nyaka kaka ang' lwetgi giduto timo ang'o? Chope wachni. Mano nyaka ang' gigole pesa moro matin mondo gidhi gi achieve what they want. Uhuru Kenyatta as a member of Azimio to kendo ng'eyo ni Raila Amolo Odinga mabenda Amio luor kabisa e jatende, nyiso ni seche mang' gimoro timore nyaka gibedi to ang' nochiwe gimoro. But I cannot substantiate that because I don't have evidence. But it is something that is in the public domain.